Machiegni kendo jokuny mula matindo kod jodak ma Osiri e sub-kaunti ma Nyatike ywak ni joket mwandu mantiere e sekta mar kunyo mula mawuok oko mar kaunti ma Migori ok osebedo ka kelo negi ber kata dongruok mathoth osebedo ka singo. Jafwambo marwa e kaunti ma Migori George Juma notwago oganda ma Osiri kendo miwa lipot makama. Sekta mar kunyo mula e kaunti ma Migori osebedo kar nweng'o mar oganda mathoth e kaunti ma Migori kaachiel kod oko mare. Sekta ni oseywayo joket mwandu mathoth mamoko wuok nyaka oko mar kaunti ma Migori kaachiel kod oko mar piny Kenya. Jodak ma Osiri kod jokuny mula matindo wan joket mwandu to ahinya mago wuok oko mar kaunti ma Migori osebedo ka keto singo mathoth e kinde ma gimanyo thuolo mar timo ohala mar mula. Kata kamano, thoth singogi ok gichopi. Joma biro ni luongore ni purport ni investors osebedo ka biro kamayowa kama serious. Ka gibiro gi promise wa gik mang'eny to gigo gitim. Dwaro sirikal ni ka sama wayudo investor gibed kodwa machiegni mondo wandik gi investors gi agreement ka gimbe gibede ma gidong' gi copy margi ma gimbe gikonyowa oversee gik matimore ma gineno ni investor mobiro kuom jogweng'ni ok owang'ogi kata exploit gi. Giwane moko kuom joket mwandugi koro osebiro mana katiyo kod jotend arita kwe e bugogi e kindeno mag dwaro mondo koro gichopi singo mane giketo. Jodagi ma Osiri ka otele kod jakom ma jokuny mula matinde kaunti ma Migori Kefas Ojuka wacho ni joket mwandu sanja osechopo moko kuom singo mane gichiwo ne oganda ma oting'o kunyo pige, loso peini kod mamoko. Watime Kinyaluo ma samoro hinyowa to nyaka ne joket mwandu bika waseyudo joket mwandu mang'eny mondo mi obi okonywa to kech sala masani wadhoni e ng'ama osetimo gima jogweng' mane dwaro mang'eny mosechiwo dwaro mondo gichak kunyo mwandu karwa ka kendo gisingolwa weche madongo dongo mabeyo mang'eny ma gidwa timo ne jogweng'. Kata manyicho timo mogik nosingo ni biro gero skundwa maluongo ni Osiri primary kod Osiri secondary ma gichake gi tiende nyaka gikone. Odhi owiro mana wall gi rangi to duogo weye kanyo. To ok en kende mang'eny mosebiro mawuondowa kamano. Kubiro ka to konowa ni chielo kuondego te ok gimiyo access, police be man giketo kanyo, wan koro waonge gi authority mar donjo kanyo. Giwacho ni kwiri ma